Amosi ni oimore Mheshimiwa Woodruoth Martin Owino ka intiere Mombasa mose nyikwara Mogajwang kastingize erokamanya ang'o mano timore Mombasa momiyo ne uboto ruma chal kamacha to kine ka jogi okelo waka ni mondo wasom to seche bi kelo waka mondo wasom to nyithindo ma onengo be ni somo to ok som dala koro mo wabungo wacho ni to CDF mane wacho no miyowa 2 billion per week makandhi pakacha ne dino donjo per week kamano wan gi 5 months di koro an gi 35 million ma nyithindo nyalo dhi go school to nikech ne en bende one of the agenda mwabiro wacho onge ng'ama ne nyalo miwa ler gimomiyo pesa pok odonjo mondo nyithindo dhi school koro mane wabunge ne oneno ni karo yuma nitie gini nikech kane CS okonwa ni odhi golo pesa 2 billion per week ne nyaka bende ong'e kuma pesa no dhi wuoke omiyo ok wanyadhi nyime gi burani erokamano